Arwaki e chenro makawuono mar Ohala gi Mwandu. Chenro wamedo menyonie ya wuot luo gi nyiluo mago matiyo matek e weche mag ohala kod keto mwandu. Ka medo chopo singo marwa, mano mar kelo ni twak mag dongruok kod lokruok ne ogandawa. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. E chenro makawuono wamenyo ni ohala mar loso kendo uso chiemo mano mar hotel kata magawa. Kawachako, ginang'o gini manyaki ket piny kapok ichako ohala ni nyakora Mogajwa. Ponono ni in kod dwaro mar chako ohala mar loso kendo uso chiemo e magawa, gin gik mage manyaka irangi. Kapok ichako ohala ni nyaka irang malong'o kanyo midwaro time ohala ni. Yud kama igero e magawa no kata kama inyalo kombo e ot matimo ohala no. Nyaka irang alwora midwaro chake ohala no mar neno ka bende en kama ji nitiere kendo kama ji nyalo chopo e mayot. Nyaka omenda moromo mar ng'iewo gige tich kod chiemo mar chako ohala no. Bende ber ka imanyo jotedo molony, jalony weche mag omenda matayo yuto mag yo makare, kendo nyaka idwar jogo manyalo chiwo chiemo ne jong'iewo e magawa no man kod lony mowinjore. Piny owacho ma pacho ka oketo chike matayo ohand magawa e pacho ka, chike manyaka lu kapok ng'ato chako ohala no e pacho ka. Mage gin kaka ng'ado tiko mar ohala, otiko mar tugo ngole kuonde ohala no, otiko manyiso ni rang'iny malere kar ohala no owinjore gi dwach migawo mar thieth ma pacho ka, ng'ado otiko mar weche ler kaluwore gi dwach duol mang'iyo weche ler mar alwora NEMA, otiko mar okumba mar mach, oboke mar chanjo mar COVID-19 ahinya to ne jogo matie magawa no, kaachiel kod otiko mar uso kuong', ponono ni ohala no nywando math mar amuna kod math mamoko. Nyakora Mogajwa, Ruth Otieno en nyaluo mosebede ohala ni kuom higni mathoth. Ohala motime boma ma Nairobi. Magawa mare midendo ni Dhimana 540 ong'ere kuom loso mbuta mobul e yo makare ahinya. Ne wagoyo kode mbaka mar ng'eyo kaka otawo chenro mar magawa ni. Ma e kaka ne watwa kode. Ero kamano Ruth kuom loso thuolo kendo goyo kodwa mbaka e chenro mar Ohala gi Mwandu. Kama thoro menyo ganda luo mago matiyo matek kendo amor ka wayudo ka imbe tiyo matek e loso mwandu kendo timo ohala e boma ma Nairobi ka. Nyiswa ni tang'omio ni yiero mana tich mar loso chiemo e boma ka. Na yiero ma chiemo nikech ahero chiemo maber. To kane pok achako timo tijni, ne an ga gi shida kamanyo kar chiemo maber to kayud. Kayudo chiemo to asika dondra gi wegi ohala ni to dak kelonwa chiemo maber, dak rech ni olos maler, dak kuon ni dak ochiek. Koro wacho ni kar chandra gi ji kamano achak kara wuon mondo ji osom tijni kuoma, ji one gimonego gitim. Koro kane wachako taneno ka ji biro, ne ok waluongo gi, nene giwinjo ni chiembwa mit. Mana 540 ni ohala ni nochako higa 2014 to property mane wantiere nenen number 540, nenen land LR number mare nen 540. Koro ji kane biro to wacho ni wadhi 540. Koro kane wadare landino ne chuno ni wating' nyingno mondo ji ong'e ni en wan. Mara ni achako gi chandruok mang'eny nikech nene by nature an accountant, an ajagoro. To koro kana naweyo tich, natiyoga gi jolweny British Army. To kana weyo tich to ayudo ka an gi time mang'eny. To ot bende nayudo moro maber, taparo ni odni okalosi e chiemba mamit aus ne ji ane. To ka chiemo losre maber, taneno ka ji bira. Ka giri ber to ok ochuno ni mondo imany ji, gibo nyisre. Ng'ato kobiro kawuono to luongo wadgi, ng'ato koluongo e kaka ji noluongore ma ji neno pong'. Ma ot mane wantie kuma wachako cha nobedo matin. Mane wadhi wamanyo kama duong' Westlands. Higa mar 2020 athung'a mar COVID-19 nomuoche pacho ka kendo yudo ka jo ohala mathoth nodhi moloro duknigi. In achiel kuom jogo ma bende nodhi noyudo pek kane COVID odonje pacho ka. Nyiswa kaka ne dhi michaki duogo masani kendo andi ntiere kendo pod dhi mbele. Mano ne en achiel kuom ndalo manene pekna mogik nikech ne nagombo kata mondo alor kabisa.
nan gi branch adek, nan gi moro Gigiri, nan gi moro Mudhangari Drive, then gi moro Raptor Road. To kane Covid odonjo ni udi go duto ne dhi katama chulo. Atemo na amok kuro dweche moko 4 taneno ka gino ok rum, masirano no ok rum. Koro no chuno me koro aloro ma adong gi matin manen Raptor Road. Matin no nen gimoro machal duka moro matin kae. Koro kana dwa loro mano beto aneno ka customer gocho na mang'eny. Customer ko gocho ni dhano 50 kuom odiechieng' achiel, ting'eyo ni in gohala, ok onego let gi down. Koro emwacho ni wabed kama tin no, to at least ji oyudwa sama gidwarowa. Koro kana aseneno kaka clients wa pod ne dwarowa, nomiyo koro awacho ni anatem kabisa yore duto mondo mi aduoge wang'e. Nikech koro kama tin manene wadongo cha, nene koro gisehingo kanyo. Wan nene wasavo kata mana jotelo e sirikal mang'eny, to nene giyie biro kama ne wantie. Koro kanene piny ochako lokre maber ginyisa ni mama, many kama duong' kendo mondo mi wawinj maber kaka ne wawinjo gacha. Koro kana neno ka koro waselalo udi adek manene wan go ka, omiya biro manyo kama wantie kawuono ni. Kae nenen school, to nenen school ma iluongo ni Toddlers Academy, nen ma nyithindo. But kana biro tanyiso wuon go ni omiya kae alok hotel. Skundi nolor 2018. To ginyisa ni okay, kifeel kaka ni nyalo tiyo ni maber, to have the space. Kore maloko magi kaka kamwa betie ni nenen classroom, mani nenen classroom sadek ka amaji gi magi bedo class achiel, makoro sani ji nyalo madho kahawa kae. Thothne kuonde mabede ji chieme ng'ato biro dichiel to kendo kochako duoge. Nyiswa ber keto maino eneno ni timo kaka inyalo e bero kit chiemo miloso, kendo bende tiyo gi jok mang'iewo chiemo gi yo makare, maneno ni kiny kendo gichak giduogo kendo ging'iewo iri kaka ja ohala. Ber timo yo bes kata bedo gi gima iluongo ni passion, ka chunyi ni e tich ma ikawo tijno kaka nyathini, kaka gimihero, en ni ji biro neno nikech ibo loso gima ok kel wich kuot. Ka gimoro dhi losre marach to chandi, koro miyo igolo gima ber ma ji ohero. To mane gima neno ka onge sani e ohelni mang'eny. Ji timo gik moko nikech gineno ka jowadgi timo, ok gitim nikech wuok e chunygi. An atimo gini nikech ahero chiemo mamit, kendo kaneno ka chiemo ted marach to litna. Gima ahero kod tijani, wan gi chiemo adek. Tadek go emwa moke, ok wadwa ni walande obed maduong'. Nikech kin gi chiemo adek go, an gi kida adek ma achiel en rech, to rech mana yiero en mbuta. Nikech mbuta, ji kia ber mbuta, to mbuta e rech ma okinyal, en rech ma okinyal farm. En rech ma okinyal wuok China. En rech ma wuok nam lolwe makatitim makata ngono. En ye rech masani aneno ka en original kabisa. To be ka style matedego, anatedo West Africa. To naneno ka kit tet margi ber, loso mbuta neno maber. Kech thoth ji paro ni mbuta nigi tik, but style mwatede kodo tik onge. Ibule maber, malose maber, ma owuog mamit, ta wasave gi plantain. Namba 2 wan gi anguro ma en pork. Pork be wachielo mamit, kata waloso mobul maber, or kendo waloso kata wet fry. Another thing wan gi gwend kienyeji. Koro gin gik adek go. Gimwatugo go en style mitedo go, but gina chiemo adek go. Sani tinde wan gi machines mabeyo, wan gi gimiluongo ni app, ikete sim, ikete ginene, wan gi POS machine ma tijena duto kadho kanyo. Kokadho kanyo tineno kakitimo, ineno kata ken gweno tineno ni kawuono iuso gwen 10, kata ken rech to kawuono uso rech 10. Koro karango app no kende oromo nyisa ni an gi rech 10 to e fridge na onego bed ni 10 moko nitie. Koro miyo tich koro yot. Koro wan gi accountant mabiro ga once a week
to rangonwa gige wago maber. Gima daher nyiso ji ni kik giluor timo ohala, to ka gitimo ohala to gitima tima bergi. Mano kende ibidho tich to tich bidhi. Kibidho tich to tich bo chuli, tich bo yiei. To ok mana otende madongo kende ema wamenyo nyakora Mogajuang. E kar dak ma Kibra, kaunti ma Nairobi, Philomena Siu oseketo sinani e loso kendo uso chiemo e bende noyudo thuolo mar goyo kode mbaka e yo machal kod ma. Nyakora Mogajuang wantiere katimo ohala maloso chiemo midendo ni Kanyariro Hotel e kadak ma Kibra e kaunti ma Nairobi. Ohala mano ochaki gi miyo kod nyare higni 16 mokalo. Karabono Nyasaye noseomo ngimane. Nyare manyinge Philomena Siu pod otimo kinda katimo ohala ne. Wago kode mbaka wawinjie kako tawo chenro mar ohala ne. Nuengo moyudo kaito gi lek mabende en go kotenre kod ohala makama. Otende ni ka nochaki 2007 nochaka harakati mar election cha. Koro wachako gi chwako chege nyuka to nochunga gonde we witado nikech koyo gi chieng' gi buru. Bang'e ka nosekwanyo matin kor ka wagere mwachopo nyaka ka. Wan gi rech manumu mowang', ringo, matumbo, mena, alot kienyeji, skuma, nyuka be waruo, mandas watedo gi chapat. Kalure kaka sane piny chal, katedo tatedo kang'eni ago kwan kaka pesa no dhi wuok. Kaka na nyiewo mo gimora mora kaka na nyiewo nyaka atedi mayud ka pesa no duogo. Koro an odiochieng' anya tedo mfuka 3. To kalure gi tich kata customer medro odiochieng' tanya bago moko kendo achaka tedo. An kaka an chapara tedo matindo mag Singapore. To tedo matedo mag Singapore. Majorly especially koni sani jitedo matuto Singapore. Lakini an kaka an kai gi nthi school be mok manyal manage golo 20 bob anatedo mag 10. Otendo ni Kanyariro Hotel, most of customers ohero rech manumu gi mowang'. Gokinyi sana ohero nyuka. Rech manumu gihero nikech otede ma fresh, alafu most of otende ok ted rech manumu. To wan gi customers mang'eny. Ok anyal specify ni gin mae. Nitie nyaka VIPs nyaka MPs nyalo chiemo ka, MCAs, any customers, jopuonche, nyithindo te wasavka. Challenges mwanyalo kalo kuom sani tije hotel, maybe price koidho mag chiemo. Samoro jotich nyalo leo mako biro. Samoro chiro be sani kaka koth onge ni, alot onge ok yudre, gik moko be omedre, transport. Kuom sani gi piny masani, daher nyiso jok mayiero tich ni tich sano kier. Tich itiyo moro amora, obed yuecho, obed mar hotel, so long as inyalo yudo gimoro odiochieng' kodiochieng' itiyo atiya. Anyalo nyiso ng'ama ni e dhot, ichung' achung'a tichako gi matin, onge gimichako gi maduong'. Kata kae nwachako mana gi matin kene pap, wagero mana gunia to watedo chai, to waruwo nyuka. Gikone mos kor kochung' mochung' nyaka wachopo ka. Wakao yo machuoke chenro ni mar ohala gi Mwandu nyakora Mogajuang. To kawaduogo wateri nyaka gwenge makaluo mondo bende warange oganda wa mago matiyo matek e sekta mar loso kendo uso chiemo kata magawa e gwenge wa makaluo. Kikidhi mabor. Wakia kuma bihan tieto ini dwa dhi bayo. Excuse me Dhruv, okitim na gigi te. Itimo na nyithindi. Gidhi piem e skul moro machielo. Anabo tero Bani e skul moro machielo. Mondo Bani kamoro achiel gi wuongi. Kik girom to kendo kik ging'ere. Muka to Airtel Money. Aje judges. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You to Airtel to Airtel for free. No! You tell the most.
e piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Sur machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigolo gi ng'wei. Itera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ech dhiok wach ka kucha. Kadhengele. Wogi. Nyarkochia, Tich Abich, saa 1:45 mar otieno. Machiegni kendo nyakoro mga jiwange chendo ni mar Ohala gi Mwandu. En mor mara ni podi kete mana kae chendo ni mar Ohala gi Mwandu e wang' jowi mari miero mar Ramogi TV. Nyakoro mga jiwange ne walimo moko kuom magawa manochaki kendo itayo gi oganda wa e gwenge makaluo. Ne wadwaro ng'eyo chenro mag tayo magawa gi, ber margi, kachiel kod lek magingo e ohala makama. Ma e kaka ne watwak kodgi. Nyinga iluongo ni Leya Owiro, aja ohala mag Aswekra, Siaya. Ohanda ni mondo mi chake onge tiegruok maduong' midwaro, bora ni seng'eyo kungo kod hola. Kinyalo manage mago tichaka chako ohala. Koro kiyudo kaka idwaro jok makonyi tich e ohala ni, ibro go dhok ne jowadu. To ng'ato koyudo ng'at manyalo dwaro konyi e iye ka, tidware mana gi ID. To obed ng'ama osechopo mokalo higni 15 emomiyo obed gi ID tibro ndiki tich. Koro mang'eny to puonjre kaka odhi mbele gi tich. License mwatiyo godo ka idwaro wa gi license mar health gi mar jo county council. Mago kiseyudo tibro yawa ohala. E ohandwa ka kichako ni ok ibed ni chako ohala ni titarajia ni iyudo profit e wi ohandi no, nyaka imiri thuolo. Imiri thuolo, tineno kaka ohandi wuotho, tolure kendo gi kama bendi yawe ohala. Bro mini imiye muda marom nade mondo ichak yudo yuto, kata 1 month, kata 1 week. Tiseng'eyo kaka idhi maber kata idhi marach. E ohanda ni mondo mi alandre, lure gi loso gik miloso mabeyo, maywayo wang'. Makata ka ng'ato biro bo chiemo, to yudo ka chiemo itedo mamit. Ok chok matedo chiemo moutho. Kaka to bilo chiemo mitedo to duogo, oganda ok achwak gi magadi. Chapat bende tedo ga jab yom. Koro ng'ato kobilo to duoga kende, mane kaka ohanda ni landre. Gima koro anakwayo jowadwa no, ohala yot. To en mana keto chuny. Kiseketo chunyi tibiro timo ohala. Iketo chunyi tibedo ng'at mong'e hola kod kungo. Ohanda ni mondo mina chake gi pesa matin. To aneno kosekonya. Koro ng'amo beta ne mine wetena. Kikubeda bede dot. Dwarie giri moro matin minyalo timo, kata ken sikuma moro ming'ade lak ndara. Ibro yudo kaka dilokri, kata kaka dikonyri e dier odi. Nyinga Carolina Kinyo Manga, atimo ohala mar hotel. Hotel nachako higa mar 2001. Gima nojiwa mondo mi achako tenda, atiyo tenda 2 to ne ok amako pesa ne ng'ato. Koro hotel mar 2 manadhiye, ka ng'ano noketa manager, to na okelo gimoro amora e lweta. Koro kaka noketo sales mogo duto te e lweta ni ane mawero to ane machulo jotich, pesa modong' interest amiye.
Kugi kodhiambo pesa manane nokomia kaka ng'ama ne makone pesa. Aneno komia pesa mathinto na makone pesa mang'eny but noka kwale natiyo ni ati agera tero ma kwago kode kwano to kwano no dhi maber. Koro nana kavumilia kamano. Nyithindo be an koro nago kwano ni kaka dak ngima madago gi pesa mayudo ne ok roma. Koro momiyo nawacho ni wadhi ane dala mondo amanya ne rieka moko. Aste madhi dala. Profit mar hotel kata los mar hotel ifwenyo dichieng' kodichieng'. Ya. Nikech gokinyi iwero kagi kodhiambo koro irongi koro jotich nyaka dhiyo isewero kendo mar odhiambo koro igo kwane damiyo gi pesa kanye manyaka koro yude los mari nikech kata ka profit kanye makoro yude nikech isewero makinyi chako go tich isechulo jotich koro ing'eyo ka dong gang'o koro gimidongo ni samoro yudo ni podi isechulo jogi misewero to podonge pesa ni manyiso ni kanyo koro ing'eni isedhi ata los ya to kikweno miber miwero miyudo pesa no to koro mane profit mari jotije nitie jotije yiero tek nitiere ng'ama nigi dwaro mana mar kawuono obiro kwayo tich imiye tich iparo no ng'ama ber don ka bongo dhiambo ichule pesa kinyo koduogi ing'eni mano nen mana ng'ama nigi gombo ng'ama nigi dwaro mar hotel eni hojie nikech nitiere penjo mwapenjo ga jatich madwaro tich gimodwaro ong'eyo timang'o kata ong'eyo timang'o koro nitiere ma wuondi no ng'eyo to ok ong'eyo en kimiye penj nyalo wacho ni ong'e tedo chapat imiye chapat ngana achiel obage mondo poge yudo ka kande no kende munge kande koro kochako tedo chapat yudo ka answer ne cha osefail advice madwa jowo ng'ata machako hotel ni hotel nigi challenge sami chake inyalo dhi juma achiel ka onge gimoro amora mimeke onge profit moro amora mimeke to timo kinda kitimo kinda tihero tiji tiyudo ka gino at long last obiro kelo ni gima ne dwaro vumilia an navumilia nadhi nyaka machako gi ngana achiel maduong' machaka doke ngano matin kuon achako gi kuon mfuko matin mar K1 kg dong ringo achako gi nus pod dong koro ng'eni gin challenges moko maka okija kenda to kinyal timo nadhi kamano mochopo nyaka kama koro anyalo tede kata ringo kilo 5 matumbo kilo 6 inano gima kamano sama uso ber bichaki anwoyo machaka wer kendo koro gimoro ka gimoro sami chake nigi disadvantages lakini kidhi kode mbele to en gi advantage nikech koro make profit. Sandra Awuoren ja ohala ma jahigni 25 en ranyisi mar ber timo sinani kendo keto tich matek e weche mag ohala. Bang' yudo tiegruok kendo koso yudo tij apisi, Sandra noyudo tich e magawa moro mar math mar kofi e buore Nairobi ka. Tich manowito eka bang'e oduogo chako mare owuon. Nyakorom Gajwang, Sandra Laki Awuor en ja ohalawa mar juma. Nayudo inspiration from the Mana 540. Nase tiyoga e cafe moro igamano kalocha to na resign nikech nadwaro chako cafe na to kana se resign the owner of the Mana 540 you know, she used to like me motivations to encourage me to bende no se nenogani angi capability mar, you know, running my own. So through her motivation and the fact that she believed in me, no me a space manaka machako kafena. A school nasomo development studies, Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. To kana setieko school na manyo teach to no kayudo. To abedo referred a cafe mane atiyo cha. To from working from that cafe na yudo experience. Ohala ber. Nikech kaine ohala inyalo set the pace for yourself. Okay, the aeroga, you know, motivate nyiri nikech an anyako koro anyalo nyiso gini ka gin gi opportunity koso ka gise identify talent gi nyalo commercialize on their talent, whether it's in beauty, whether it's in, you know, artistic things. Identify
then commercialize, you know. Kikirit ni idwa nikech ise graduate kata kain gi papers, kikirit ni ibro yudo employment because wasenge Kenya ka yudo teach tech kabisa. Mapio pio nyakoro mgaji wang waringo wateri nyake chirni mapachuka mondo warangie be chiemo mopogore opogore. Mai makelo e giko mar chenro makawuono mar Ohala gi Mwandu. En geno mara ni medo yudo puonj kotenre kod weche mag ohala kod keto mwandu. Tudi koda kendo juma manyien e seche makama. Mondo med goyo mbaka mago makelo dongruok kaka oganda luo. Oriti masani nyinga Lydia Okeyo.